Osekalo dwe achiel nyaka ne kowe kar yweyo mare mogik ogai maduond bura mar ODM migosi Raila Odinga ma bende ne en jatelo noendo e telo mar Barua Bar kaka jatend migao maduong' kata Prime Minister e telo endo mano tel koda ker madiere goeko migosi Mwai Kibaki. Kaka lipota marwa Newton Ouma lerono mathoth gigoeko manotimore e kinde mani kowe kar yweyo mare mogik migosi Raila Odinga kowuok e kaunti noendo ma Siaya. In whose honor we gather here today belong to that rare, irreplaceable breed of human beings. My dear brother Raila Amolo Odinga, as we bid you farewell. Jolweny ne pangore kendo chiwo luor mogik ne migosi Raila Odinga ka jopiny bende ok nodong' chien to jotelo machon kamoting'o migosi Uhuru Kenyatta gi jotelo mamoko kamoting'o gai mar doho Martha Koome bende noyuoro nyasi noendo. Min od Raila Odinga Ida Odinga ka lit opong'o wang'e kendo kuyo nyisore, lela e wang'e bende ne nitie. Nyithind Raila Odinga Winnie Odinga kaachiel koda wuode Raila Odinga Junior ka lit kod kuyo okwako wang'gi kendo ok ginyal neno maber. Jopiny bende ywak kendo dum malo ka giringo giywak ni Jowi. Jotelo mopogore opogore maok e gwenge mopogore opogore e Afrika kae bende nineno ka chiwo luor margi mogik e ringre mosenindo migosi Raila Odinga ma bende koro ok bi chakne kendo pacho kaendi lit gi kuyo okwako jopiny mathilo malo bendera ma pacho kaendi owadgi Raila Odinga Oburu Odinga bende neno ka lit okwako kendo ikonya chopo malo ka gavana machon ma Mombasa Hassan Joho bende donjo ka lit okwako wang'e. Jotelo gieki ok nyal kendo lit okwako gi ka jago moro bende thiwo ogudu malo. Jotend kanisa bende nochope nyasi niendi. Ogai ma milambo migosi Raila Odinga koro ni nosenindo kendo ok bi chak nene pacho kaendi. To jatend piny Kenya migosi William Ruto koro niendi bende ne chiwo twak dwe noendo, twak mogik kendo luor mogik ne mosenindo migosi Raila Odinga. To nyakwaromogi iparo Odinga gang'o? Jowi, Tinga, Baba, Nyundo, chung' malo, Baba jogi dwari. Ramogi TV, Kaunti ma Siaya, Newton Ouma.